Ano, yara wila ngene na gino, ngene nyalo ndese mana matin. Party of contradiction. Yes. Ingene gimone ga remind jo ODM, ato ka jo ODM, but wa remind jo ODM. Ni king'iyo chik ma katiba mar Kenya. Legislature en chapter 8. Manyiso ni en gi duong' moingo executive and the judiciary. Ka jo ODM wacho ni ma jok manenie leadership no resign modonjo kaka experts. Manyiso ni gine executive. Democracy is very expensive. Onge kama wache ni ka koro gidonje sirkal tok ginyal bedo criticize. Emo mineno kata ka wan jofwambo nyaka wagol kama gimoro rach to wapo kama gimoro timang'owa ber. Koro jo ODM be nyaka decide either ODM is fully in government or ODM is fully in opposition. To ka gin in opposition, gitim tijgi mar opposition. Jebe biro wacho ni nyalo donje sirkal to ok ochuno ni donje sirkal ni we wiyo. Chief Justice Martha Koome